guess what? Bas, wachopo ir pretenders. Original pretenders lea. Ma nyako manyinge Jesca Nyadimo. To Jesca wacho ni and this is a comment she made on Nyakenya's photo and the video that we did. Kawa pako ruoth Yesu e studio. Kawa tuere gile. Watuere maber. Koro adwa ng'eyo niya nyako ni ondiko maber niya ni magi ok jower, magi gik mamanyo pesa to roho to onge kuomgi. Ket wang'i, very soon we will see the rise and falling of her. Angoma rise ka, angoma fall ka okay. My friend nyako, be careful when you iweni wakiaga chambuaji. You want to read profile photo ne obeto chalo bishop bi nyathi bishop to ne donga yude ma dong video ne donga screenshot koro kata adwa penjo ni between en gi kaka ne ji orwakore studio ka timo wend Nyakenya ng'ama en duk andingeni ya the problem ne ni ingi kaka yieko mondi rom weri gi beki kwa wuok kuom yenya bet no yieng ma nyako machiemo too much we anyisi gi machielo ijaji wadu mokwongo kata kade ji wuotho duk to Nyasaye ok de yie ni nyako machalo ni no wuoth duk ya odwa pimore gi Nyakenya aseng'eyo na nyiso unia magi nyiri ma envy joma ni comment section mar video cha mago joma igi kwar karemo kwar kakoka ni nyako please let us tell you something you can't bring Nyakenya down by any means. Kidwa beda puodho ti beda puodho. Ni chasing clout ko sango. Chase clout. Kadonge ni wane ma wawuok e family mag bishop gi pastor. Yet you are still dressing. Mama wa en bishop do. Baba na bishop. Baba ube bishop. Hey. To podwa tuwe leso. To jogo e ochot mokwongo. Koro kikasirika ni ati wane ma siju ati ang'owa. Ingeni I was shocked. Pesa ka pesa to wano. Very shocked. Nia, adhi Nyakenya otaga, kadhi taneno, this lady o comment, enemo comment rubbish ni. Kadhi videos ge, tayudo ich modelore, ng'ato rach gi lewni ma minimal kosango, ma minimum kosango. Ndibe akia kata ni luongo. Nyako dhi ruak bui, un monego ruak bui. You can't keep on bringing other ladies down because of what? Because mokwongo ing'eni kidhi kacha, idhi yude nyaka gi min gi moro kanyo. Awe ni enemo nyuolo min gi. Duong to raracha foolish girl itimori marach bana. You learn how to respect people. If you don't like Nyakenya's content or anyone's content, move on. Pull that your big stomach and run away. If you walk a chiep Atoti nyako leta. Hey, Atoti nyako leta. Kiki par ni you are un jok manie high class e TikTok ka. Onge high class maun. Onge high class main. Sana ina Atoti nyako leta. Inda koma duong seriously monego bed ni pango gigene kuchochoko. Tibiro kae ni awacho nango kit usuko godo tond wuoche moko machalo janeko. Mi uniwezi ang'ma mi keto video no toki keto okiwe somebody cannot do it. Ni eti biketo video maketo do. I was doing a challenge. Yes. To anoka wacho no wara okanyal wuotho du. Kan ananyalo wuotho du. In fact ukinipata nini nini gieki ibro yuda ka rwako gimok bichaloni to nikech okabika na wuondo ugi ywak gi werni owara an kuma wara e onge kenda nyalo timo anything kapod adwaro lakini chieng mowara tabro bedo different mane gima na manisha no kamanisha ni okanyal beda half naked I can nikech poko wara okawuond ji kae ni owara ineno koro chieng mana ayuda ni kata nerwa moro sijui dwa nyumu hey abiro mana ge tol atwe go de nguti kanyo nyaka dalau kata brother na moro tuch kodi atwe gi tol hey body nani aheroga aher kendo in fact yani adwa no bed maduong seriously ano kinyala nyako jabero kinyala to tinyako leta sema tu kile unaweza sema hapo kwa nini kwa comment kako make video more than 10 about me to gimaduong ni kwa chunko dian ginto you are down you are very down ati local ine local kata moyewa we uru keto ni TikTok ka chalo du TikTok chia chalo ni une admin TikTok en maru TikTok ok en mar ngato iwinjo to ndie gik moko ma unyalo correct o gik moko moko nyal correct ya ok bi nyalo ok bi correct nikech achiemo ga dibiro ediochieng. And that's my business and my husband.
omaki gang'o colleta mind your business ano kambasni man dichuo nyuomi iwe bedo nini iwe bedo gigima oyonge gimitimo tich ni en tich somo nini jok momiyo u advice en tich wen duoko marach he kwenda huko ang'eyo ni lemo kata gotieno mondo ruoth omiye kata dichuo mawenge ne odinore to kibiro kata iwuondori ni etiam usinilete an ok inyal weza I'm ready ni tun sahi aonge gi free time de an godo dwa dhi kodi kama mabe ine madiol hey kwendeni huko Atoti nyako leta ini nyako makata ka wadwo tuchgo atwe mana tole ng'uti kama aywa nyaka dalau ini dhako makata ka winja ni nerwa onyuomo kata ankona ya wabira kata naringo mana he akawa tol tatwego ng'uti nyaka atwe godo nyaka dalau ni okawo picha na oketo kanyo ni neuru hiye neuru kaka enduk ano kawacho no wara in fact I can be naked lakini ya gospel artist ok nyal bedo naked ok nyal anto yiena nikech ano kawacho no wara ineno no kawacho no wara lakini ok owari to iwuotho duka wan jok moko war ok nyal bedo ni in holy titimo gik mwatimo ineno mane gima na manisha no kamanisha ni ano kanyal wuotho duka in fact ana wuotho ga duke to no kawacho ni eti owara ano kadwa dhi e polo sani ko gik na bro dhi to ubro neno kaka am very decent ko gik ni abro dhi tabro timo gik ma decent to sani to pod atimo gige piny to ng'at ma owaro ok nyal timo gige piny kaka timo ineno Atoti nyako leta mimi uniwezi ati ni oketo picha na mana keto mana timo challenge moro kanyo gi top mana wacho ni eti mlisema eti tumbo inafaa ikue flat eti ni koro mano handuk nikech an japiny ano kawacho nadwa dhi e polo ano kawacho ne adwa wero wende gospel moko mothuogi go eko weuru wolo joweteni ang'o mami iketo video nado dakiketa duet that video ang'o mamiyo nini limit go ang'o mami limit in dhako motima in fact nyako mosegik 40 years to pok onyuom itima ang'o we mimi uniwezi we kuja slowly mimi uniwezi ni eti ni oketo picha na ni eti sijui manyako machimo mang'eny achamo chiembi kachimo mang'eny achamo chiembi in fact achimo seriously anachimo 7 times a day ok nyal compare yourself koda gi wich moko ma keno tim ruok godo nade gi tond wuoche isuko tond wuoche iwi tidwa ni wuo koda wan jok ma hey guy colleta Atoti nyako leta awinji ni owadwo gi kodi dalawa ya watwe mana tole ng'uti hivi aywa igo nyaka dalau awinj kata ni nerwa emodwa nyuomi eman ogi kodi ni bineki ang'oni ya watole mabiro gore bagna aywa igodo nyaka dhorangaju magi nyiri moko mar useless nonsense ni dakiket gina duet wa hey kendo limit ang'o mami limit nikech iluor nonsense ket picha no in fact anyalo tumo oroni kata picha na duk mondiketi I don't care ano kinyala weuru bedo siepe mawuondo ji uno siepe moko mawuondo ji madwa ni ng'ato onini monde kok wach ni nuwacho kwenda huko Machiegni an Ajwang' Junior nyadendi moro matiyo gi nying mar oledhi kaka Jesca Nyadimo koro niendi to noyudore tago maliet mokalo bang' bende chwalo ote noendi machuok e tipo noendi mar Nyakenya. Johera mag Nyakenya nomedo soko wang'e kaluwore bende gi ote manochwalo kanyo endi e tipo noendi mar Nyakenya ma bende dhi ataro gi dwaro mar jopiny. Kane omedo loso gi AJ Media, Lea medo wacho ni nyadendi niendi ni ok otiyo kanyo endi gi dholuo noendi makare e nyim oganda. jalendo ma unknown manodenyo
mane nyiri mofuogo onyiewne gi lunch kata ka sapo dhi surprise godo chiege koro yieng osechamo madondo koro pacho dhi obedo mathin seriously koro wacho gik ma are nonsense mato dichuo mane ma wiye diny seriously ni madonje gige mon mokia kako chakore gi kako gik in dichuo mane madonje gige mon yani atamo nyirigo te magi modong ni gimanyo support left right mondo gi stopisha yani ang'ata achiel to gimanyo support kum karibu 5 people 10 people mondo gi stopisha okutera ure Citizen okutera ure e Ramogi tera ure na Mlolwe mondo landa goya ure gazette ya wachuo moko be wigi diny yani dhako keti mitim gima nonsense ni belendo ilanda ang'o to nonyiewni lanja keni nochulni rent okibia chulni rent kata mar 1 year mondo koki wach gik minyalo wacho gi ifuo ka pieri ifuo mang'eny alafu gimoro be ni kanyo nyako moro be ni kanya winjo ko wuoyo ma puch ni e wang'a keni puch ni kanye ni Nyar ugenya no tonga ugenya borgo seriously jaber binamos ero ioro mondo stopisha I'm a lioness an ng'at achiel to ora ji mondo stopisha iwinjo koran fuo manono go adicha somo your lives to unu dech umanyo jok moko mofuo modenyo unyiewne gi lunch mondo wu about me ubia chulnu rent kata nyiewnu lunch no eko a week mondo eko ku wach gik munyalo wacho go eko nonsense joma woyo kwa mago wachang'o maketho nyinga go kanono wan sani wachomo heaven ineno yorno kaka toke kuno mago joma nie iye kanyo gin joma dhi e polo direct adwa tang'onu mbele ne uru mbele be tira tir maonge mibadhi joma badhore kod ngimana uleo an e polo wadongi how many minutes Nyakenya Nyakenya ine midhi wernwa e polo dong jokwaya motegno be wadhigo polo e cho kasimo ni polo e cho tanyisi adier ni polo wasechopo an anyiso adier ni kutimo timbe maricho turwako ruduge okunyon polo jirwakore kakineno wabore ni makata sani aonge lawa maumo go sura na ema we chien koni itwango gi fundi polo piach Nyakenya bwana sifiwe tafadhali lea ile lachika sipi lea lae bungu kaongecho Nyakenya e cho nyiero gi mor nkecho sedonje polo dong mana dakika matin tu achop Atoti nyako leta let me warn you awinjo ko wacho ni un gi pesa nini ka pesa to un godo lea mawuoyo no to thunde to koriure pe ariye ko kabedo thuna chiel then you want to mention my mama etini sijui mama gi otimore na daneno mama gi kanyo mama gi otimore mama okinya kata compare gi mama in fact hey mama wuok nya kata gika ir mama kuma mama nitiere winjo omiyo kiki ka walwerore TikTok ka en TikTok nini disagreement obed between me and you gi un goe kote ineno wang teko ni gote yango gi ujinga ni gote kelna iwenyo kona everything you like anything you like lakini mama to don't mention again please Nyakoleta pesa muneno un godo go kunyal bwoga godo I have more than that koro kiki bwoga gi pesu mo wacho go bishop e monyuolu go mago mekeu anoko nyuola gi bishop iwinjo mama wato kiponi ni ichaki mention mama wuok nyakata gi kiwango mama mwanitiere iwinjo kona everything lakini mama to kikichaki mention jaber iwinjo kwa ywa record e TikTok kata kwa ywa record in anyway to mama to kikdonjie ere ka kinyalo nyisa ni siji yango duongna no mako record gang'owa my body in fact I like hey yani nyaka lea be wacho ni eti oduong ati lea be hey lakini in fact I'm happy some appreciate ni denda duongna I love it I love my stomach my everywhere I like then that in fact adwa kata na med in fact in the next 2 weeks ubro nena ka change adwa medo my body I love it my husband loves it even my family members loves it
Koro into watch anything, any shit you like. Gidendi mas sitting. Then hey, yawa. Bangeni gombo kata bedo gidenda ni ekitota miatama. Iwinjo nikech gik mitimo. Koro we rendo kanyo ni eti dende duong' ang'ang'o. Akuna onge denda maduong' ka. Mago mana wuondruok nikech nyiego mag nyiri neno. Na elewa, I understand. Koro we watch magote, I'm happy. Ineno. I'm happy you will get likes, I will get likes. To onge kuma ng'ato ka ng'ato bro tere ng'ato. Onge kuma inyatera, onge kuma nyalo terie. To lakini kogi kar mamwa to we will meet. Kogi kar mamwa ting'eni wanyalo meet anytime taki. Koro kikikel na we kikikel na anoko nyula gi bishobe ugo boko nyula ka kuparo no eko. Koro wato tujinga ugo eko kona to kiki mention mamwa in any place again. Nonsense. Idhe suki tondu wache go eko kucho chonde guok. Ine mapachi thin be in fact mandichwo ogenini onyuom iwe bedo raura e TikTok kai guoka. If you like, you judge me. Because me, I dey judge you. Okay. And people, they judge us. So this life na judge of the jungle. Judge na ibe. Ini denda ya chore chongi Imilunga ya chore no chongi Ikoni denda ya chore taja siaya Ngatu lungi ni ya chore ya migori Ngatu deni ni ya chore ya migori Imilunga ya chore chongi Wapi Vincent Oyato Shiba Medical Center Anka chodo to ewe ya donga ngeo gimayude Atoti nyako leta. Winja maber kabisa. Kaka sebuyo no, e kaka amba sebuyo. Kaka gogi tuno pongo no, e kaka mara be tuno pongo. Korano kichuna, ochuno gik moko moluri mabro tagi mondi make na videos go. Gine maero giluri, ano kaluri. In fact migi keno eko kinyal bedo machwe. Del mineno ni mai chiemo maber gi dak maber emokelo. Iyaka opong gi del monte gi nyama choma Koro kik mano chandi. Be ko kadwa mede ga kabisa adwa mede. Nikech sani koro pesa ng'eny. Adwa mede abed maduong' ahinya. Machandi kabisa. Koro we akoni jaber. Lwera kaka idwaro lakini mamwa to stop. Mana wacho kendo kachaka nuo kendo. Ano kaluri. Kiparo ni analuri an jok moko mawuondi kanyo mawuondore mang'iyo to lingo. Ano kan gin. Okaluri jaber. Koro kata kwa chung kodi ni kore ng'iyo. Koro iparo ni nyalo bedo maber ndimo inga. Okinyal. Of course, okinyal. Un mana jok moko makasore TikTok kamondo ji ong'e ni they have something and they have nothing. Koro ano kaluri, pes moko mulando na munyisa go ni ungo gi pesa go eko, ikia pesa man godo, koro we lando na ni gi pesa mago magi, iwinjo, rwakruok en mari, an nakwero mana ni kik ng'ato wuondre ni lemo to rwakore marach, ano kale, mana nyalo rwakore marach kaka dwaro, okadwa dhi e polo, koro ano kichuna, Atoti nyako chietha. Thank you, sweetheart. Thank you. It doesn't cost anyone anything to make a positive comment. Yeah. Or rather, wacha niwaambie kitu. If you have a problem with someone's content, like in form of a video, whatever they have decided to put on, like dress code and nini, I want to advise you on something. If you know first of all, if you know this video pisses you off, you are allowed to block that person or just to scroll up. Just leave it alone. Yes. And then I also want to talk to some people who are your fans in this, guys. First of all, if you know you love other videos of mine, like the ones for challenges and the comedy ones and all, and you are my fan, then on a certain day, I decide to do a video that does not please you. This is a free advice, sisterly and brotherly advice. Do not post a negative comment on my
comment section. Hata kama inakuwasha aje, just try, run away. Iwachogania ni kineno kata richo to afadhali ing'ad tiendi ka emadhi terie richo. So if you know that your emotions and your holiness is going to cause you to become my enemy, run away from that post. Run away from that video. Just forget about it. Block it. If you like, block me. Yes, but don't put a negative comment if you know you're going to need my entertainment apambele. Because one thing that I have been avoiding to do is to block even people who answer me, like who comment negatively on my comment section. I always try as much as I can, because I go to your profile, I find that you're following me. That only means you like my content, or you like me, or you just want to watch things that I post. So if you want to continue watching them, please do not bring your negativity to my comment section. Because one thing I'm sure of is that if I am not going to be arguing with you on my comment section, which I am tired of, I am going to block you. And this is what happens when I block you. First of all, the comment you place there, it is going to disappear naturally. It will die a natural death once I block you. Then, once I block you and you are gone, you can never access my content. Even the ones you loved. So, this is a secret I'm giving to anyone who is an enemy or a friend in disguise. Just scroll and go. Yeah.